adiera makende ni seche magitimo mano ni gin koro gi protect DG ni to prove a point giwacho ni wembe ile yenye tuliwanyoa nayo kuhusu finance bill ndio tunaenda kuwanyoa nayo hapa. The truth ni okwawachi ni wadwaro ni DG obed impeached. But we wanted to make it official ni neo kwa act on emotion. Neo act on things manewa feel ni gin gik makapono chopo e Senate to nyalo miyo wakoro thuolo mar timo our oversight roach. And Tom, an gadiera ni mbele ka wanyalo yudo ka jomoko manyocha seche moko timo weche mag kuosi aya kanyo inyalo magi courtesy of this thing eka jopiny progon wero kamano na diera makende bedo nutero gine Senate kato bedo no duol no duogo but at least one or two things mane timore mane okongere sani koro jo anti corruption kata na jo auditors obiro giyudo jok makara nyocha culpable that way bro yudo ni wan kaka jogo motimo oversight role marwa konchiel jopiny promo wat koro jomoko bedo liable and to us wadon mondo wanyis jopiny as much as Thomas advised us mondo wangi a working formula which is very necessary wadwaro ni mondo deputy governor or reach out to the party leader the same advice mane party leader miye ka pono nyalo kawe understanding ni we can only have one governor at a time mondo miye no be principal assistant mar nyalore government meno wuon no amwako siro to wadhi mratio maber it's not about trying to prove any point because one as long as kaka ng'eyo governor marwa James Orengo pok no advice kata mna assembly ni bana impeach urungani not even once. I'm telling you the truth. Orengo has no hand in this and this was a hand of the assembly. We have agreed no for now wakau the blame but in future kakoro wadhi yudo jok manyocha timo gik manecho duol bende raise gi no chokwa blame duol mano gima japenya can understand. We are not blaming the deputy governor ni en kata nogo koko kata no wachango no we just wanted to give him a fair hearing mondo gik mo wachogo onena yanga ni karobende na en gi point ero kama na inya gisani haneno kanyo kasari osero mangeni thoth weche podi nitiere kai ndi nyakora mgajwango te magibende aneno naneno karama na barua oboke moro mabende nowuok ombe na gina mabende na jatele county Masia mano motelo ne weche mag fuambo bende nitiere barua mano ndiko ka bende koro lieko ni dibet ni duola nitiere kaka nitiere duol bura mar UDA en itiyo kode kaka kono to duol